Erokamano nyikora Mugajwang kaka bende usebedo kupenjo kuom kinde malach ni karen ng'ano endi mango teku moloyo e TikTok ka endi mabende nosidhne chairman kanyo endi kawuono ni endi atimo limbe Auka Junior kama bende obiro duoko moko kuom penjo moko mosebedo kachandi kama intie nyikora Mugajwang. Abiro mana mi thuolo mondo bende yang ni Oganda luo nyingi no endi mo samoro ging'eyo to gi nyingi maging'eyo kaka koro in chairman sani endi mechegni. Erokamano ahinya Juang Junior. Aneni mokwongo higa ni Happy New Year. Happy New Year. Amor kaneni. Erokamano ahinya. Kendo ruoth oriti. Erokamano. Mana kaka ipenjo no gi nyinga en Washington Junior Onyango, Auka. Ji mang'eny ong'eya kaka Auka 001 kata Auka Junior. Tok mano oroma. Joma ng'eny ong'eyo kaka Auka Junior. Mano iluongo ni lai magi mag tudruok kidwa manyi timanyi gi Auka Junior. Sani endi iwinjo nade ka koro ne Oganda kata bende Media nodhiale kaka jakom mar luo TikTokers. Ok ang'eyo ni nirwako wachno nang'o? Adieri makende gima nyalo wacho en ni jotelo Nyasaye mayiero. To kendo inyalo paro chien kanyo ka adier nokobedo gi tudruok moro kodi. Manyaka nidhi ilando ka ni an jakom. To magi mani wacho ni nitiere jok moko manosebedo ka nitie joma nolieko na ni go teku maber ahinya. Kamano koro adier en ni jatelo Nyasaye mayiero. To kendo Nyasaye kowacho to anda ping Nyasaye kendo jodala. Ok nyal pingo Nyasaye. Kok kamano to weche to sebedo mathoth nyaka ni dhiala kaka jakom mar luo chairman TikTok. To kendo gima anamedo kwayo oganda wa en ni wadhiuru adhi nyime kod achiel maro kata riwruokwa gimi sirikal mantiere ofis ginyuaka lwedo mondo mi watel ne oganda wa gima kare. To ka gik thuolo mambele kuchocho ka wuok e ofis to ng'at machielo timore na okari amiyo kere to eso ni in bende koro dhi mbele gi tijni mar bedo jakom mar luo TikTokers chairman. Kamano. Erokamano ahinya nyikora Mugajwang pod in e Media kama bende watemo kolo kaendi ni to bende en gi lek mane ni Oganda go iki mane luo TikTok nikech en jatelo no endi mabende piny osekuodho gi nying maber ahinya kanyo kaka chairman mar luo TikTokers. Ok ang'eyo ni nyaka seche giki aneno ka nitie oganda moko kata bende chudhe moko mag mbui mawuok oko mawacho ni gin bende gin go teku mar bedo e komno endi mar luo TikTokers kata bende luo chairman TikTokers. Chudhe giki nyalo nyiso gi nang'o nikech in mane jopiny oyange ka luo TikToker chairman. Ajuang adier makende manyalo wacho en ni jatelo nyaka bagi kite. Kendo onge jatelo kiseche miyudo ni uyiere jatelo to onge ng'ama pingi kata bagi kidi. Mano nyiso ni ok ng'ama kare kendo onego bed ni lock tactics magi. Omiyo an gima nyalo ni amor sana gi achudhe kaka iseluongi na achudhe go nikech giketo tesre mar tiyo ne jopiny kendo giketo ewi koka. Giketo ewi koki. Yes, sirikal ka sirikal nyaka bed gi opposition. Tij opposition ong'e maler ni en keto ng'ama nie sirikal ewi koke mondo tim tijege malong'o. Kamano koro amor sana gi tich ma jogo timo kendo ber mana kwagine gimed dhi mbele mondo an bende kik aninde klas, kik aninde ofis, amed tiyo ne jopiny kaka dwarore nikech trust mana jopiny go kuoma. An bende ok daher mar goyo jopiny piny, adwa na ti ne jopiny makare. Kamano. Erokamano ahinya kanyo nyikora Mugi. Pod kodi gi penjo nikech in e sani ma jatelo ma piny kudho maber kaka luo chairman TikTokers. Ok ang'eyo ni gin kanyo endi ber mage miikonegi kotenore gi weche go mag dongruok e lony manyasani endi mar TikTok. Inyalo nyiso gi nang'o ni nitiere ber moko ma seche moko de gibedie kaka mano endi mar tudruok e line endi mar TikTok. Mokwongo kiyie na to lok wach gi dongere matin. Abro loko ne gi wacha. Erokamano. Kana donje TikTok ane wadonje TikTok koido kaneno kar it was a place of scandals. Ayan ng'ane timo ma ng'ane timo macha kaka chairman en lek mari ni bang kana seka office makoro sani ni en jakom. Kamano juma mokalo gani nyaparo ni ne waloso swearing in kendo licha ahinya nen nyasi mabende noni go teku ahinya. Kamano koro adwa ni
ndalo 100 mokwongo e apis wadwaro neno ka dongruok nitiere kendo wagolo jowa e ayenje maka gi kacha scandal maka gi kacha iwinjo gik miketho go nying ka gi kacha wadwa ni wagol jowa kuro wakel jowa e mise mag dongruok e rang'iny mag dongruok chal kaka iloko timbegi maricho mane gintie kande mondo koro gikawo tekrogo kata energy margi giketie timbego mabeyo mag dongo kit ngima kaka laigo e mag TikTok ma kisungu dendo ni system overhaul wadwa ni wagol jowa e TikTok manyachon cha kendo wakelgi e TikTok manyasani ma wanyalo konyore kaka jowa ka en gi biashara ni moro midwa ni wapromote ni kaka Oganda Luo wamiye kanyo indi nying maber kamano wabiro to wakonyi nyathi moro mar otkalo penj maber school fee tago janyuol mai modwa ni watimo sani koro itemo loko TikTok bed kamoro kata bed live moro matudruok mar konyo Oganda Luo kamano mani kuma dwan mani lek mara kaka Jakom ni by the time awuok office adwa ni ng'ama dhi miyo kede mar tayo Oganda Luo e TikTok ka oyudo ka en a very soft landing spot nikech adier makende akaw adonjo office ka office ni nono weche bende ng'eny weche bende thoth koro wan gi ndalo iwacho ni mambo ni mengi masandi o machache lakini Kiswahili kubwa kamano sama tin ma wan godo ni adwa ni wakonyre wadongre godo kaka Oganda Luo joma nigi biashara wakony ng'ato man gi talent nyalo paro chien kacha jowa ka dok kidgine wabiro kanyakla to wakonyogi kamano gidhi mbele gi talent gi mondo giyud kaka giketo gimoro e mesa kamano kamano anya kanyo endi kuom duoko penjo no endi gi yo man gi rieko malich matamre gi nono aneno ka bende oganda moko no penja chien kacha chande ni sani endi ni Luo chairman TikTokers so kang'eyo ni de gomb tiyo gi jalup ni moro koso nitie jalup no bende pok yango ne Oganda Luo adieri makende en ni nyaka sani ji mang'eny olap dhogi ndong ne kombe mopogore opogore kendo degi mar biro kanyakla mondo watine Oganda Luo kanyakla kaka chairman nyaka sani pod onge jalupna moro amora ok adwar kika fwamb moro man yo kama poka yiero lakini oganda wako wacho ni koro Auka wadwa ni ng'ane obedi jalupni an naonge wach kendo abiro rwako wachno gi sironyo malich kamano penje machielo ni to bende e kinde masani endi nitie chudhe moko kata bende jogo ekima kwedo loch mari okang'e ni mbele kaendi binyalo bedo gi gimoro manotimore kanyaka ni handshake mundu tika achiel gi jogi eki Ajwang, the truth of the matter is yes, there are so many people who are not contented with this leadership and just as I said earlier that if you are indeed a good leader you must get opposition, you must get people who are rebelling makwedo yes so but I am so happy that those who are rebelling this my government they are in Canada, they are not even in Kenya and you see right now our people want people who are physically present with them. Your money called a catch, yes and that is what I'm bringing on board. I want my presence to be felt on ground, in water, in air, any other place, but my opposition leader is just he has run away, he has disappeared, he is now going live in Toronto just like me. But me, I am on ground and I really want to serve my people and we are trying to reach this guy so that he contacted me that can we have a handshake. Yes, I really welcome such ideas because at the end of the day we want to have a united front to serve our people and the interest of our community. Okay, on the matter of handshake. Yes. We mono benda chalo lipenje kama indi. Ng'eyo ni diere mane handshake otimore kan 2018 Kenya kae ni kinde moluoro Odinga to gi moluoro Kenyatta. Ningire chochni mang'eny e sirikal mare. Ok ang'eyo ni sani yene ka ripo ni opposition obiro ma otimo handshake. Bo ibiro bede wi koki mar timo tijegi kaka dwarore. Number chiel unyalo paro blueprint mara mane an godo kane wamanyo komne kelo joka on board mondo wati kanyakla ok en ni gidhi nego wa wang'eyo kuma adwa na weye Oganda Luo Oganda Luo ang'eyo gima adwa na tim ne jo dala wa
makata joka kubiro joka okela on board mondo gimiwa ideas gibi gi paro mabeyo manifesto gi margi mane gin go cha gikel to wariyo gi kanyakla gi marane to mondo wane kaka oganda watimore nade sudo mbele yes lakini tiji gi mar opposition mar keta ewi koka to ok adwani giwe an adwa mana ni gidhi mbele gi keta tesre eka bed jatelo ma wiye kwanyo very fast wach kowuok kawinjo ni wach moni yo mabet aseringo kuro atima achiel ariyo adek wayudo solution kamano koro biro jogo to ok dhi ketho tiji mari mane chano agenda nane jopiny pod nitiere kaka ne en kamano kamano ahinya. Penjo na machielo en niya, sani endi in e chairman to ok ang'e ni seche ma koro piny medo dongo, oganda medo donjo e TikTok nikech en e line endi mar tudruok ma sani endi dongo e rang'iny mowinjore. Ok ang'eyo ni sani endi nikech chien kacha chande nicha winjo maleng' kawacho ni nitiere joma mine be gidwani mondo gikole ng'at moro ochung'ne joma mine kata bende luwo women rep TikToker. Very good. Ok ang'eyo ni wach ni nyalo wacho ang'o idea machalo kama endi. Digombo tiyo gi jok moko machalo joma kamago e apisi mari. Ajuang e afisa kata cabinet na madhi lando e juma mawadhiene. I'm very much concerned about gender. Kendo 2/3 gender rule cha en tiere cabinet na bende 2/3 gender rule ngiso ni nitiere atamalo moro motengene kata moket tenge ne jogo gima wakeini kamano joma wakeini e sirikanda kan nigi oteku lach ahinya kendo gene joma for a very long time osedhi through a lot of cyber bullying and all that maiso ni kamiyo gi oteku makare kendo miyo gi thuolo aketo gi rang'iny mambele mar tiyo ne jopiny ong'ala motelo very good gin joma wadwa ni watigo kanyakla omiyo jogo madwaro women rep I really support that nikech through Tisawonde nyako moro mama nyamera moro mangi wach moro ma an ok onyal choma godo direct kaka Jakom ni nikech an opposite jan lakini onyalo bedo thuolo mar wacho kod ng'ama miyo koro jogi magi jok ma wadwaro on board mondo watine jowa kanyakla kamano to giknya ni endi mana atemo mana liko kwa machiel mar jochung' na joma mine nitiere kombe moko machalo kaka bende jagoro ma bende keto kalam diewe buk ma nitie ka achiel bende gi jakudho poro jogi kong'e ni bende sani ndi apisi ni biro dongo nikech ok ibiti kaka Jakom ibiro bedo gi jalupni jakudho poro jagoro e kind jogo eke fanyo ni plans gi mag ya apisi magi mondo dongre maduong' chal nade nyaka sani mineno awuoyo kod ne one inyaparo ni koluo wantiere gi counties Homa Bay, Kisumu, Siaya gi Migori mago counties makalo kasto wan gi jogo man Nairobi ka gi Mombasa koro mago gidojo diaspora koro sani wasechako set branches wa ngiso ni kaka Jakom ing'iyo gini endi ng'asi mopogore ing'iye counties mago makaluo Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya undego nyaka bed gi jochung' ma represent TikTok kama Migori TikTokers ni apisgi Kisumu TikTokers ni apisgi Siaya TikTokers ni apisgi kidonjo Kisumu ni apisgi diaspora ni apisgi Mombasa apisgi Nairobi ka apisgi koro ansani intiere and my system of governance or an hierarchy and hierarchy ngiso ni dongo kata bende bedo ratiro moro mar loch kamano koro ok ni weche moko ma piny kucho ko pod adhiye kaka Jakom nitiere jogo ma iluongo devolution devolve gini koro wacha piny kacha cha to idho malo ma nyaka chingo chopi kotamo jogi loso malo ka gitime nade itere malo kele apisa koro mondo koro agol ane kaka ikonyo jopiny koro chutho mane gima sani wapango watemo set offices wa county ka county gi representative nyaka diaspora bende uyoko will kod gi jogo mane US Canada
anywhere UK wan gi chenro maber mar duto te kelo gi kanyakla kamano iro kamana nyi kora moga jwa magoyo mpaka kaindi kod bende wuoyi matina Auka Junior man guteko enye piny luo moloyo te komno indi mar luo tiktokers chieng' ma kawuono kendo bende omedo yaro bede ge kotone gi telo ma kamaindi bende ni olap dhogi ndong ne donjo e PC ma kamaindi kaka jagoro kaka jakudho poro kata bende jachung' mar joma mine kata wakeini Maindi en thuolo makare mondo bende chwal ote mari mondo bende tigi Auka Junior e apisi mage masani endi rwayao koso bende ini gi gombono endi mar bedo representative Migori, Siaya, Kisumu kata Nairobi kaendi Mombasa na Mchumbi kata lebe pinje go kima oko diaspora merekete mana kanyo kiti bende podwa kolo weche mateka ahinya Twitter kaendi kawuono waromo kod achiel kachiel kotenone gi jogo eke bende siwuok kaka chudhe go eke mag mbui malando nyingi ka gin bende gin ang'o gin chairman mar luo tiktokers gin ang'o gini miseketo mibiro temo matek mondo neni weche mag mibadhi weche mag oledhi weche mag chudhe mag mbui masiko gi weche moko dhi okare ibiro tiko ko TikTok mano penjo maber kabisa mana kaka nanyisi ni gisane office madonjo ni en nono en office ma open gi jomo somo en open kendo weche mag pesa chutho makelo mibadhi mang'eny koda keth nying makagi kacha to kendo kwadwani wadonjre ma weche mag pesa watemo neno kaka wanyalo biro gi iluongo ni kiti kata endowment funds inyalo paro kanyo ni nitiere jowa moko ma bende osemakore ma support talent mag jowa ka gintie mang'eny ahinya ko chutho wadwani wabeda gi platform moro ma jowa mantiere gi talent moro joma nigi were gi dholuo kata ng'at man gi biashache mo man nyalo dwaro support marwa kifedha gi channel through that office to one kaka Jakom wabiro neno ni wayudo request mara jwa madana wara kama joge kama my budget ge koro kaka chairman my work is just to summon try with my networks nikechan bende ngama bade large ingamu tulule mapeka kede Ulaya ankono America kocha bende antiere UK antiere ko adhi mana tamanyo jog to iso gini one gi proposals makama ngani dwaro ni wakonye kama nikech adie weche pesa seketho nying ji ma ok dwaye wacho ni wadwani usol ne ngani hapana koro ka wasetimo kamano to waluongi ajwangi biro tiwacho ni my proposal na my budget na my man godo arem makama konya uru timang'o yudo modongi to wanyisi ni wami date ni kaluwore gi kalenda marwa odiochieng' makama nyalo bedo maknade makare to wariwore amanyo jowa ma oko jowa man ka wariwore to watimo ni choko moro modhuol maber manyalo timi nade to pesa gi te wamiyi tich mane dwarore cha yes one gima wadwaro mana ng'o proof ni adier atimo gimano pesa mane wamiyi koro pesa mama wadhi bedo godo to onge kendo kodo wacho ni wadhi bedo gi kume jopiny ore pesa weche pesa oseketho nying jopiny sani wanodwa tiyo gi case by case kamano kamano ahinya kanyo endi ka wang' otiko chenro biro miyo bende jopiny mondo penji penjo kuom magin godo ka wang' sa oromo katieko kapok watieko nano ka bende sama ya wang' kaendi kik odhi mang'eny nyagalanda adhoni mondo bende iket ne it jopiny ni to bende sirikandi biro keto kanyo endi tende migepe mopogore mting'o koda kamago eki dongruok mag somo weche mag pur pith gohala ineno nade bibiro bedo gi jotend migawo machal kamagi eki mano wa penjo maber kabisa kendo adwana alieka jodala wani to gin tend migepe mage maneno ni biro bedo sirikal mari wande sirikal wani to kendo wadhi bedo mbele koro namba achiel wabiro bedo gi section mochung' ne talent talent ngiso ni manyo were joma ni gi were gin tich manyo were to waneno kaka were ni no inyalo tiyo godo mar kelo moge wi ang'o moge mesa mano namba achiel namba ariyo wabiro bedo gi talent mochung' ne education and mentorship waseyudo ka jowa mang'eny nyithindo mang'eny
kau timo courses magala gitimo courses ma ok mi maricho yes mok migi ohala mok kel gimoro MS winjo yudo ka ng'ato notieko skul higni 10 mogik pok oyudo kama chwe lwete pok wabiro bedo gi migawo mar education gi mentorship ma tich ne biro bedo man timo mentorship programs ne nyithiwa nyiso gi courses manyasani ma nigi nengo moromo gi tim ma kiwuok e skul ni dwe mar achiel dwe mar 2 timre nade number 3 wabiro bedo gi migawo miluongo ni opportunities and jobs jowa mabiro bedo ka advice jowa manoko man Kenya kaka ginyalo yudo thuolo mag dhi e pinje mag jowagunda yore mage mitiyo godo nikech waseneno ji mang'eny osebedo ka dhi loka to gidhi e yore magala ng'ato bedo deported and all that kuma gik moko wadwa winjo wadwa ni wabed gi waket tenge duol moro mabiro nono weche gi yes mabiro nono weche nyiso ni kadwa dhi loka visa mane maber to thuolo mage mag tije man bende ni kono iwinjo to ere kaka jowa nyalo chopo mondo giyud tije kamano ko mano bende adwa na ket tenge number 4 adwa na kel mar health chung ne weche mag thieth adhi sani nyaka na donjo office na kawo gik moko te keto piny okwongo gore gi tuo marach mar gonorrhea ma sani odonjo ka ane sani endi nyiso ni temo matek mondo ineno oganda ludo temo ne TikTok ok ogamo midhusi marach ni mar super gonorrhea yes super gonorrhea ni kata bende nyacha yes super gonorrhea has been my focus since I took the office and I'm very happy that the person I'm suggesting for this docket of health is also very well educated is very well conversant with nyalo liko na also debate ni seche moko iseketo ginyedi is very well conversant with the nitty-gritties when it comes to matters of health and amor sana then wabiro bedo gi iluongo ni migawo mar jogo poro joloso e wach jogo poro magolo weche ka gine ka wach rach kumoro to gimuoje iwinjo mago bende odwa kelo daher mar bedo bende gi spokesman jaloso eloi jo TikTok eloya ng'awa golo wach iluongi ka sirikal nitiere gi jaloso spokesman gi government spokesperson yes nyalo bedo ng'ama losi elo apisi mari kamano adana be ng'ama losi apisi mama ka nitiere wach kok owuok e dho chairman to giwinje kuom jaloso elo to mano en ok weche milieko kama ng'ato wuoyo kama mago gin moko kuom gigo mwadwa ni wagine migawo moro kendo ma wadwa hero madakelo en mar investment jogo kuonde minyalo twe omenda magi jogo manyalo bedo piny nyaka gibed jomogo buk kabisa joma nigi lony weche mag somo economy giber kabisa investment ging'eyo kabisa ma ka an gi 500,000 na moro tasethago endo pesa nani anyalo kete kanye ma jogo bire to wacho ni we wadwa bed piny watim research wanene to ohala mane manyalo kelo ni gimoro makiyawo gi pesa ni to dhi timi nade to dhi kelo gini konyi koro na winjo ka jogo mapingo sirikal wacho ni gin bora ni ipong tifuo idhido migawo bora ni pong to gimoro onge kuomi idhido migawo war ni wadwa ni watime gi jok mariek nikech adier makende ni kokiriek ok nyal tiyo ne jopiny bi ok nyal bedo ni mulo omenda jopiny yes koro mi adwa kelo migawo mar investment ma advice jowa kaka gitimore nade gitiyo go omenda magin godo yes pero kama nyenye kwa ramoga jongana ka bende sama ya wangwa kaindi kaka ng'eyo pile kata joluo ne gi ker mar iluongo ni ker riaka chingwa bol timo lime mondo bende somia paro maber kuom ker mar luo kaka bende in luo TikToker chairman wach mogik wego oganda luo manie TikTok kacha chande jodalawa wach manyalo weyo godo en ni wamakre uru kanyakla miya uru mana lwedo kendo ato chutho adwana tinu I want to work with zeal and zest like the uncastrated bulls of Argentina. Join me. I call all those on the other side to
we come together, we work for a unity of purpose, because at the end of the day, we all want to see a redefined, a reborn, a rejuvenated Luo TikTokers. Free from scandals, free from abuses, and all that we want is unity, togetherness. If you have got some job opportunity, you refer somebody else. You see, those are the kind of conversations I really want to spearhead this year. So give me your support, pray for me, pray for the community, and all in all, let's remain united and we be one. Because together we stand. Departed, we do what? We fall. Thank you very much. Erokamano nyikora mogajuang mane makela giko mar chiro niendi mar goyo mbaka ka indi koda Auka Junior ma engine chairman oidi mar Luo TikTokers. Tudi koda kanyo endi kapok itimo subscription mari YouTube mara di kanyo endi kanyo mondo subscribe kasi dio code nikeche mang'eny pod bro kalo chino niendi mar Auka Junior koda goyo mbaka Oganda go eki mane goteku e piny Luo. Ka kamano endi orome telo machielo mar yango jotelo go eki mag TikTok. Nyinga en Auka Junior.